medo. Koro a petition no include evidence. Ingeni nintiega discrepancy be wach mar internships ki. For example, di you don't tie ngat mobedo posted dirio. A first list nyinge ne ntie kendo a second list be mano wuok ma negidwa medo joma noko bedo posted in the first list be nyinge wuok. Koro ntie kaka serikal ntie gima gipando, there's something that they are riding. No, ntie there are people there ma nyinge wuok dirio kanyo twice. Koro petitions go waketo all the evidence kendo ingeni Duale owacho ni wonge gi degree kama ne ma owacho to king'io our completion letter owacho niya kendo our senate board owacho niya we have awarded him degree, please facilitate his internship. Koro ntie difference between awarding and conferment. We have been awarded our degree. Warito mana bedo conferred through a ceremony. Graduation is just a formality. Koro warito bedo awarded a graduation by the councillor madhi bedo sent by the president just for formality. Lakini degree wan godo. Kendo awacho niya graduation onge skill mora madhi medonwa. Onge skill mora ni kwa se graduate dhi medonwa. Skills wan godo already. Wasesomo higni ang'wen kaka chike mar nursing dwaro, skills wan godo. Graduation onge skill mora madhi medonwa. Waseneno bende kinde mokalo kantiere moko kuom jochiw thieth mang'anyo ma jotich wuon weri gi interns. Diponi timruok gi interns kamae kata gi nurses ma gin jopuonjre gi. Diponi nyiso kaka serikal osebedo ka handle weche mag jochiw thieth e pacho kae. Koro kaka serikal handle weche mar jothieth gi handle very poorly. Nokech onge kaka inyalo yudo ni a nurse ichule 20,000 kata 15,000 a month. Mano ingeni ntie disadvantage gi advantage mar devolution. To kendo health no bedo devolved. Jothieth ichulo gi county government. To koro county government kanyo nokech ni wang'eny ichulo wa pesa matin nokech ging'eyo kendo giwacho ni kok idwa to iwe wanyalo manyo ng'at moro manyalo tiyo the same skill. Koro emomiyo ginene nurses jotendwa go nurses sani gine ng'anyo from different counties including Kisii nokech county government fail implement the CBA mar 2017. Dogo iri Clinton seche ma Kevin seche ma iwacho ni wanyalo kawo ng'ama chielo. In bindi sewacho kanyo ni giminya timo kendo onge.